Owino, Ramogi TV. Jaod bura mar Lego Usonga Samuel Atandi okwedo kweth mar jonjore kod jogo makelo tulo e rome mag siasa e pacho ka, mawacho ni kelo luoro e kinde ma piny Kenya ikore ne yiero mar higa manyien. Kane oloso e sach ik mar jaod MCA mogwel e kaunti ma Siaya, Atandi okwayo josiasa mondo nya siasa mar kwe kod lando ajenda margi ne jopiny maonge luoro moro amora e wi arita margi. Atandi bedo medo jiwo chung' mare ni duond bura mar ODM pod otegno kendo giketo maino margi mar tego duond bura no e kor gwenge kaka yo mar siro kombe ma gin godo sani. Kod medo mamoko e yiero mabiro, wach mosir kod spika Masia Jojo Kode. To kendo jowase chako negotiation gi President William Ruto inginorega man kaeni. Achiel kuom joma party leader wa oyiero mondo gindik manifesto marwa madhi riwrego gi William Ruto. Wase chako negotiation kendo team midhi los next and team madhi timo giluongo negotiation. I'm sure ni Uburo Ginga motelo no wang'ino Uburo Ginga ng'ama lich ahinya, ng'ama riek. Kendo Uburo Ginga en ng'ama ong'ego bura. Kendo adwaro mondo assure ni Uburo Ginga tele onge gima duok marach. Violence. I am not a violent leader myself, and I will never pay anyone to go and harm another youth. I will never pay a youth to go and harm other leaders. But I want to caution these leaders who are loitering around the country. Because you cannot be loitering around the country. You leave your jurisdiction where you have been given the mandate by the people, and you go and bring chaos in another jurisdiction where you have no mandate and you have no agenda. Nyakra mogigi thuolo ni wakaw yo mokwongo chenro en marang'e chwala no ka ote omole mbui mar Facebook kanyo.